wacho rumo gi kan gi gimo miyo jo Nairobi ema omo ng'ato Homa Bay kagima simo koro internet okati kata connectivity mar police nikech oripo bed ni rusa gimilongo ni protocol ing'eni police service kata defense forces gin ga gimilongo ni disciplined forces kata services moripo bed ni order en gima flow kabisa maber ma penjo ma wapenjo jo central gi oripo bed ni ja Homa Bay ema duoko to samoro protocol be no kadhe no ruko eno papa ka juchiu to wachni no omga ndugu moro miluongo ni Albert from Homa Bay to kata mana gima omiyo ok owachne to nikech waseneno especially ka ntiere gimidwa pand kata interests moro mopogre ma samoro kle nyalo bete jam wan jogo madhi Siaya West Yoma samoro wabuok nikech iketu wendara to sama tinono ka mfululeni mar polise ni nitie mtoka moro ma weu otinga ngo ni nitie ng'ato ma gidhi omo ti ome seche ji to what is the inconvenience to en issue machalo nadi manyalo miyo koro timore kama to samoro ne ok ne gipar ni family kata mana community mar Albert ne nyalo miyo Kenya sani and the global community penjo machalo kama magi gin gigo matimore samoro Nyasaye no pango ni nitiere reforms midwa ni mondo ketnwa e police service kai to part of those reforms kaluwore gi duond jatelo mar Kenya ma ene mo appoint jogi gichak nyiso wa ni killer squads gi jo Kenya to ng'eyo gi kata police mane ne wa part of this part and parcel samoro yudo kata nitie police mo or osenego ng'ato modhi mopondo kamoro kuchiew kinyne tudo ka obende osega go e bunde ng'ano mogo e bunde authority mar go e bunde no ng'ano manindo chiwo tang'ono momiyo as a source of evidence person of interest POI aomo minege seche machalo kamago obe magi gin gigo matimore kendo gibro konyowa in terms of reforming the police service to wakwayo ni mondo police service be ochak ng'iyo ni to ang'ono gini ma wanyalo timo mondo we boost that trust and confidence nikech king'iyo for example gado wacho weche mag terrorism to king'iyo radar mar Kenya sani cases kata mana blasts kata attacks odok piny matin waneno gi mbele kae foreground nigi dok piny to at the back end nitiere a lot of things jogo mimako gik mabedo foiled blasts mabende bombs mabende be iyudo kuonde moko mana nikech ja Kenya winjo ka ng'ato wacho gimoro to dhi ka police to wacho ni by the way abet kamoro ta winjo ka Kevin gosiepene ok ang'eyo gi to winjo ka giwacho gima chalo kama unyalo investigate mae kaka wadwa ni mondo police service marwa Kenya ka oti gi jo Kenya mondo trust and confidence oduogi kendo mondo duoge yo makare manyalo miyo japiny teko mar mondo wuoth e police station mowach ni nitie gima neno katimre kamoro to komora kora kwayo ni mondo udhi take action kata mondo investigate but kaka dhini to buogo japiny kech koro kata police station kaminyalo ringe kata ka gimoro lawi oselokre kama koro inegi ji katieko nikech David Ochola olose wach mar youth empowerment anobuoga kendo kabisa nikech king'iyo budget marwa nikech magi weche mane jatelo mar Kenya owacho kendo siko wacho pile to problem manyalo bete gik ma jatelo wacho en ni budget mar midhi tim godo gikegi kata gigo moripo bed ni siro jo Kenya nikech kano dhi Homa Bay e Madaraka Day to wacho nwa ni kazi mtaani duogo but king'iyo budget masani dhi chako tich 1st July to kineka under social protection kata youth empowerment omi kazi kwa vijana teko nikech pesa moket kacha ng'enyne dhi kuom jogo masani hikgi ng'eny kata the elderly but ang'ono momiyo okwaneka bulge mantiere kani youth bulge ma Kenya nitiere godo kani the unemployment levels kidhi families sani mang'eny sani kata kichio tido koseketi e WhatsApp groups mang'eny mag jotuo jogo madwaro tich yosero ni CVs kanyo giparo ni koro kibire e Ramogi kama to ine minyeji temo ripo bed ni ndiko gi tich mano nyiso wani the state of affairs okber the state of the nation okber omiyo ka serikal nyalo timo gik moko makonyo nyaka rowere particularly budgeting for programs manyalo miyo rawera wuoke ot sariyo kata sama oripo bed no wuoke to dhi to o engage in something productive ko sweat kacha boti to kata ka siasa moro nyise ni biuru mondo wami unge kata gigi mondo dhu keth gimo to wacho ni anaol kata nikech nitiere gimoro makonye mar mondo ket pesa e ofuko mare